Jatend migepe Musalia Mudavadi wacho ni lweny ma Sudan koro onego rum kaluwore ni lweny no osedhi ahinya kuom kinde malach kendo koro ketho kwe kod arita ne pinje malibamba bende. Mudavadi mane loso boma Paris, piny mar France e kinde romo mar twak ewi manyo kwe mochwere ne piny Sudan, owacho ni piny Kenya oseketo maino mare wi chenro mariwe kod pinje mamoko ahinya wi kwe kod arita makare pinje mag libamba. Kata kamano olero ni lweny ma Sudan en gino makoro ketho arita makare kod kwe ne pinje mantiere alwora mar Afrika ma ugwe kod Afrika mangima. This visit was a session convened by the government of France, Germany, and the European Union, primarily to get the world to focus on the tragedy that continues to evolve in Sudan. All right? Sudan, a year ago, disintegrated into a chaotic situation. There was an overthrow of the regime, and then after that, two of the generals who are part of one team ended up fighting, and they continue to fight. Sudan is the 15th largest country in the world. And for the last 1 year, when they have been in conflict, there is a humanitarian crisis of very serious proportion. Over 14,000 people have died. We have seen about 9 million being displaced and disappearing into neighboring countries, and some internally displaced.